moro ma intie jera mar Lulu TV. Ma en chenro mar oboke. Okinyi ma kawuono mantiere kod tarik 19. Chenro ni eri kelo ni kod Anje Fulumbaka kaachiel kod Rita Nyalego. Wantiere kod oboke ariyo mesa kaindi. Aneno ka antiere kod oboke ni mar The Standard. Kaito An gi Daily Nation. Achiel kachiel wabro chako mapiyo piyo kod oboke gi eki ka bende wang'eyo ni sani wadong' kod odiochienge machuok kende kaeto wachako nyasi goeko mag Christmas. Gima duong' moloyo ma pod wanyiso ogandawa kawuok e ute fwambo ne kamoro amora ma intie, ka intie wang' apaya nyaka ibed motang'. Nyaka inene kiriembo nyamburko ka in jalno ero mana kare moko madho kwang' moro amora mondo waduok chien weche mag masira mag wang' apaya madhi nyime sani eri. Wabro chako kod oboke ni mar The Daily Nation. Inyalo nyiso ni to ang'o ma omi pek kanyo ero, Rita? The Daily Nation wan gi headline wacho ni Raila's Oath Plan, a death wish. Mano Githu Muigai advisor jatendwa Raila. Owacho ni the oath chamo mumani. En wach mano migosi Raila Odinga. Yes. Mano kopo ni ochamo to mano dhi bedo ni en imako ne bura mar tho. Yeah. Manyiso ni koro ok giyie kod paro mane migosi Odinga wacho ni kata nare to nyaka mi ocham muma. Yes. Wabro rango ni to be adieri mar wach no ero bro beti. Kasto wan gi police on spot of a children's son's nightmare. Nyithindo ma obed arrested gi police. Mago nyithindo ma johigni adi? Wan gi from around igni 10. Igni 10. Yeah. Omaki ondhe Gi kod 4 years. Nyaka jigni 4. Yeah. Omaki kod obila mondhe iye moketi od ang'ech. Yeah. Mano en wach ma ok apar ni kare. Kata kamano, wageno ni nyithindo go kobro yudo ratiro margi achiel kachiel kotenore kod wach machalo kamano. Kaito neno ka oboke ni mar The Standard. En kwarange to wacho neno ka omi pek kaindi. En mana ni sani koro jopuonje, riwruoge mag jopuonje okwede okang' mager. Chenro ma bende koro sirikal ni godo mar kawo jopuonje weche goeko mag orak. Jopuonje madirom 10,018. Jopuonje kaachiel kod riwruok margi dwaro ni jopuonje ka indiko e tich to ndikgi on permanent and pensionable terms. Manyiso ni indiki ni ondiki chutho kendo ka iretire kata ka gimoro timi tiyudo aheri magi. Mano ere dwaro mantiere kaindi. To neno ni jopuonje idwa kawo 10,018 gi eki idwa kawgi e yorno ero mako jolo. Maindi Sosion kaachiel kod riwruok mage otamore wach machalo kamano. Mano something that is actually valid nikech kineno kidis teachers magi jok modhi school gi somo mondo gibi gipuonj nyithindwa. Koro kwang'iyo ni ok chal maber ni ka kendo sama onego bed ni gitiyo imiyo gi terms that are not permanent. Mano Nikech king'iyo salary gi, their pay is also so minimal. Monego bed ni kimiyo gi nyaka mambalang' duto monego bed ni japuonj ka japuonj. Yeah, in terms go pod inyalo kaw on another scheme but kik interfere mar. Kikaw gini dino ne jopuonje. Yeah, kik din ne jopuonje. Aito neno ka wach machako mi pek kaindi kwa South Africa koja chande Zuma saniri koro nobedo kod buok mapek miwuoro. Maindi kawine koro ANC ne obedo kod yiero margi. Mabene koro Ramaphosa ne oyier kaka jatelo manyien mar ANC. Maindi ne omiyo Zuma buok kabene jal mano keto mondo mi oyud kom nero ne okochweyo yudo kom machalo kamaindi. Maindi nyiso nani? Mano nyiso ni democracy. Democracy. Yeah. Kineno ka Zuma kadwa push someone ilongo ni bedo godfather. Koro nyiso ni the will of the people madwaro yiero ng'ato ok donji. So if it starts at party level kaka wacho ni kata Kenya kaka wang'iyo ni gino nego bed ni kwa dhi e higni mambele we also consider that ni kine ODM to jidwari onego bed ni jok moyier ema bedo party candidates mondo koro kik bed ni leaders go push someone. So we are starting a democracy at its roots. Maindi alino ka koro miyo Ramaphosa oganda mathoth wuoyo e weche goeko mag mbui ni nenore ni mana ka gir kirage onyalo bedo jatend piny owacho manyien mar South Africa. Mago duto pod ok wadwa speculate sani eri wabro neno ni to gichalo nade. Wach madwari mondo wachako wuoyo kapok wadhi nyime kaindi en mana ni nenore ni joduond od bura mar ANC mano mar Mudavadi nitiere kod ywak. Maindi bang' ka migosi Mbadi ne oyier kaka jakom mar the Public Accounts Committee. Paro nani? Ineno wacha NASA ni and yini NASA is a coalition. Yes. In gi parties mang'eny iye ka. Koro it's just fair that ni jogi what they bring to the table onego bed ni gigo bedo divided. Ok dang bed ni kendo Mbadi a leader of minority. Kendo ichaki mi
Jakom mar park. Jo ng'eny nasa ka MPs ng'eny. So can we just distribute mayudo ni kata jok moko mapok obedo gi those positions. Ang'o miyo wan mana gi nyinge moko ma. Irango ni to duond od bura ka duond od bura kelo kwan mar oganda maromo nade. Kirango ANC, kirango Ford Kenya, kirango Wiper, kirango ODM. Chik mantiere en ni ng'ama bedo jakom mar park obedo ng'ama wuok e minority party to man gi ji mang'eny. Kirango ANC, rango Ford Kenya gi ODM duto. Kirango tiyudo ni ODM mantiere kod kwan ma nyalo chopo kanyo. Koro kang'eni to kriteria mane ma bende ne idwaro ka nikech mano to e kriteria mantiere. Ok ane ketho moro amora ma jo ODM otimo kanyo. But ang'o miyo gini miyo gi all parties? Nikech kwan margi nyaka rang ni to oteku mar duond od bura modwa miyo kom ni eri romo nade nyaka ng'e pek mari. Koro magi gik monego bed ni ging'eyo ni ka un kod kwan mar ji mang'eny to telo machalo kama nyaka wuog e duond od bura ni. Kata kamano wabiro rango wach mana wacho kapok wachako weche mag oboke nitiere kaendi. Stop this cruel road carnage. Maendi wach mapod wadwa ni mondo ne wawuoye. Inyalo wacho ang'o e wach mar masira mag wang' apaya? Sani kwang'iyo masira mantiere ndara sani. We are looking at reckless driving. Waneno ka jok mariembo gechegi. Iyudo ni mokwongo fatigue kata madho kong'o. Fatigue. Ng'ato ol. Iyudo ni idhi trips mang'eny. Koro fatigue ng'eni kinyalo nindo for 5 or 3 seconds. Iyudo ka gari kaka niriembo cha iseloso accidents. Gechegi onego bed ni timo inspection moro ma serious. Nikech ing'iyo gik ma speed governor gi osebedo tampered with. Koro overspeeding timore. To be jok miting'e gari gi iwacho ga ni responsibility also lies on the passengers. Sama ng'acha riembo gari marach ini beda iwacho ga ni rito ka usetuo moru koka ng'ato wacho ni wasetho. Jomoko bende idho geche nyamburko mopong' moting'e lodi mapek ahinya moting'e oganda mathoth pod idho pod ilire nyamburko no ero tiparo ni ibro chopo kuma idhiye maber. Nyaka obed motang' mondo e nyasi niri mar Christmas ka ok kamano to wabro neno ka okene gima kare. Ito boke mar adek wacho na kome peka indina mana nyadendi moro ma bende ne obila ocheko ne otimne search to ne ogol lepe ma bende oganda no neno dugi. Ne odhi e dota neno ka koro ne omiye omenda madirom milion 4 ko wachi ni nochoch ratiro mare. Iparo ni ang'o manyalo miyo obila kadwa cheko ng'ato to okawe to golo lepe to cheke ka ji te neno kaito oketo duge oko. Mano ing'eni onego bed ni wa respect each other ka jok ma one adults ng'ama duong' ok onego bed ni timo ne gimitimo kamano to police okaw law oketo in onego bed ni gi maintain law and order at no point onego bed ni timo ne ng'ama duong' kamano nyalo bedo ni nyamin ng'ato kata nyathi matin nyalo bedo ni nyamin ng'ato kata nyathi ng'ato. Koro I think that was a very good thing mane gitimo nyiso ni ng'ata mabro timo gima chal kamano ibi chwar kod fine to ng'ato yudo milion 4 mano koro ng'ama nigi pesa Wana nige pesa to nyaka wawuoye ni ratiro mar oganda nyaka bedi ni imiyo luoro e samora mora. Onge obila moyiene ka okang' machalo kamano. Ibed nyathi, ibed ng'ama ni higa madiere, ibed ng'ama ni duong', onge chik moyiene obila mora mora mondo mi ogol lepi oko ni ocheki kaito dugi ineno. Ka en gik mimanyo machalo kaka yedhi mamero ji kaka ne gwacho noero ikawi titeri sel mar obila kama private kata kama ne kende kaito itimo ng'ato manigi the same gender. Ka in ng'ama wuoyi imi ng'ama wuoyi to rangi. Ka in ng'ama nyako mano e kaka wanyalo dongore. To wach moro ma chik ng'ato kaw kete lwete noero mano ok nyal betie. Koro kwang'iyo kae wan gi about the same thing mar nyithindo gi mano nego to iwacho kae ni nyathi matin kin gi under the age of 8 years gimora mora mitimo makosa mora mitimo ok onego bed ni ketoni nikech pod in nyathi matin oking'eyo to kendo ka in under 12 years unless gi confirm koro ing'eni magi ok inyal kawo nyithindo matindo tikete sel to nikech gikwalo scrap metal aparo ni kanyo be onego bed ni chiki ng'iyo kanyo mano nyaka rangi kwang'iyo kae waneno kaka be gidhu pod nyiso ni nasas mano wach chamo mara ila chamo mani tek to bende paro ni ma indien gima bro bedo kiano kanyal wacho sani nikech kwang'iyo wach sani otek samoro penjo ariyo kende madwani mondo penjre ta in kaka achiel kuom jok ma bende nyalo chiwo paro iparo ni Migosi Raila Amolo Odinga onego bed ni chamo muma koso onego bed ni ochamo naparo ni onego bed ni ochamo muma but onego bed ni ochame as president of the People's Assembly kiko chame as the Republic of Kenya. Ochame kaka president mar the People's Assembly to wach ni rine oketi tenge kod doho kinyalo paro do mamalo mama Chakos ne okete tenge nyaka dwe mar achiel tarik 18 dak giriti mondo mi do kuongo bi owoni to wach mar People's Assembly nieri en gima chalo nade koka okang' machalo kamano kadi poni ochame kapok do olose wach no January tarik 18 do mano ero en tok chik
But kwa ng'iyo ingeni People's Assembly and gathering marji. Yes. So kata ini nyalo bedo president mar OD and it does not make sense ni koribiri London but mondo structure nikech People's Assembly ni it's a movement. Onego beni all lobby for electoral justice. Onego beni all lobby for kuom jok manothoka. Kineno nitiere jok manothoe e mandamano mang'eny. Nobody is fighting for them. The state is not even paying. To mane do no wacho ni giket tenge wach ni mondo kuongo ng'eni to structure mar the People's Assembly ni biro bedo nade. Structure mar the People's Assembly ni gibiro yudo omenda kanye. Structure mar the People's Assembly ni office mar gibiro bedo kanye ma ka ng'ato ndire kod wach to mondo bed gimo losi procedurally. Mong'eni to gini eri ma confines mane mutiyo godo ma. The structure okonego bedni you remember this is political. Mano gimitimo ka it is something that onego bedni itime kose yiere then it is a lobby, it is a movement, it is against the government. Kirito ni mondo omiu kore balo kod dogo. Yes. No, onge gimoro mobalgo like atudo no chunge nyaka to ka par kod aboro koki winj weche go. But ingeni planning is very key. To chamo mumano. Koro ki orit do kuongo wach koko chamo. Yeah, onyalo rito but at the end of the day wangiyo ni is it going really to work for the movement. Movement. King most of this movement kaka not team in France. You don't wait for authority. Yeah. Gin jok ma are against what is happening. To gin ga agenda gibalo ya. Kae to viga koja chande anyuola mar ji 12 mano wito ngimagi ywak mol kalo ni mondo miyo konygi mondo giyud omenda ma ginyalo iko godo joge gi manotho. Jaduong' nyeri ne olalo joge gi mathoth ahinya nodong' mana gi nyathi achiel. Jaode bende ne olal. Giwacho ni budget ma gin godo dirom milion 3.5. Kae ndiko no maduong' dine governor ma Vihiga mano Otichilo Dr. Otichilo Wilbur ni mondo mi orang wach nero kaparni sani wan kod sirikande mag gwenge ka wach ma kama otimore sirikal mar yuko nego beni wayuak ne sirikal maduong' ya Otichilo nyaka bugo ko manyiso ni to hinyore mano tho Vihiga gieki kalore kod masira mag wang' apaya akaw kang mane mondo mi okonygi mondo gikow joggi kanyo be onego beni gitimo investigation if insurance mondo gingi liability who was on the wrong nikech nyalo bedo ni vehicle mano gino was in the wrong. So insurance is liable mondo beni chugi ya. Aso kwa dema pio rita neno kama indi na mawajo puonye no wasewacho wuod Kalonzo Musyoka ma indi Kennedy Musyoka ne ochamo ma ka en achiel kuom jokanyo go eko mag IALA mano East African Legislative Assembly aneno kano chamo makanyo amor kod wach no romo kalo nikech en ng'ama pod rawera kendo amor ka koro onyalo chako donjo e weche mag siasa. Yes. Kawan kai watch inland port Johor complain the port is being pushed inland. Koro wacho ni there's a fight gi Uhuru because they're trying to move the port to Naivasha. Koro sani chako bede kindgi kendo. Yes. Anyalo paro chon ne gi yware mapek ahinya kendo sani reno ka weche mag ports go eko dwacha kelo ywarruok machalo kamano. Odiochieng' ma kawuono ikowo Francis Nyenze ing'eyo wach machalo kamano. Kendo wacho ni Kalonzo Musyoka e jal ma bende ne ochalo japuonj mare siasa kendo magi kibro ng'ere odiochieng' ma kawuono ka bende koro ganda biro golo neno koni kod kocha. Wachore ni Migosi Odinga kod Migosi Kenyatta nyalo romo e liel machalo kama hindi. Onego bed ni giromo mondo jokenyo ng'enia at the end of the day ng'eni politicians gin gimanyo tich and sama gitimo campaign gi jogi loso they talk to each other daily. Koro romo no okinyal ng'eyo maromo mwanene e TV. Nyalo bed ni be giromo oko to kwane. Koro romo no emomiyo ka in gi jirandi moro ma bok winjru kisiasa. Onego bed ni romo to loso ngima onego bed ni dhi mbele. It does not mean ni agenda ni moro mi fight for goes down. Kore dwaro ni mondo migiro. Giro mondo gilosi. Ero kamano. Ana katieko boke ni teno ka wacho momipe ka indi Vihiga podi Wilbur Otichilo ne owit oko bura ma bende no ter e nyim doho mamalo makuno ne mondo mi oping godo yiero mare kaka governor. Ne owachi ni neno mano ter ne okoromo. Ing'eyo ni sani buche nitie mathoth nyaka gwenge mag Luo Nyanza nitie bura Homa Bay nitie bura Kisumu nitie bura Siaya. Mar Otichilo endi koro en osewe thuolo. Gima paro ni bura gi onego bed ni biro nikech ka ng'ato oluza onego bed ni kohingi idhi e court tiwacho ni aneno kwala kama then court onego bed ni loso ruling. To kidhi e nyim do to koro neno tami golo titimina koro witi oko don koro ko witi oko to nyiso ni okiromo. Kai to ngene samo witi oko ne nitie faini chulo ka winitio omenda manyaki chul kanyo ero mar faini nikech niketo do kod tich kendo bende nyaka chul ng'ama ni donjo. No, it depends nikech the court can rule kaki neno moko make Supreme Court it dismisses nyalo dismiss with costs or without cost. Nyalo bedo ni ni your case was actually valid but court neno ni
gik manotimre go tin ok nyal affect. Because that ruling it depends on the court. Nyalo wacho niya every party to bear its cost. To kanye ma ichule ng'ato. Neno ka Kirinyaga kucho no nyis Martha Karua mondo mi ochul omenda. Koro magi miwacho niya those are things then you look at it is not that legal. But the courts it is within the jurisdiction of the court mondo wacho niya this case needs every party to bear cost. To koro ka court wacho niya you should bear cost for the other party. Ema dwani mondo ler na jo neno ne to mano kanye ma koro kanye ngeni it lies within the judge. Kango kafuk ni otero bure nyim do ko ngeni onge charges manyalo biro kode kanye ma kichope ni sinireta koro chul Jeff nikech to ka ma ndi bura ma nono moko nego bene koro nyisa ne jowa ne to what charges go it is a discretion of the judge nikech koro king even if the law is not very clear on that nikech it depends on the case court be kore no ni court nyalo ni waste no time because case can you fine ni nikendi chaki chul ngacha koro to be ka corruption itiere ngato nyalo bedo ni some cases kata filing fee ginga pesa mang'eny kata mar Supreme Court it's like $1 million koro nyako beni be in gi pesa to magi jo siasa mama nyoti warok ni aroka dhi nyimdo kapok warango ni to bura mwatero chala mane gima court dwaro gania udhige court ka ukia king'eyo ni in gi case ma valid to be usetemo negotiate to gino oknyal bedo no to inyalo mi fine mohingi inyalo mi fine koro idhi loso wach to Tija kichudo. Aya, tiek mogo boke ni warthe. Kwa tieko neno ka cancer machine ka onyiew gi jo Aga Khan hospital. Muso ni Kenyans will now be able to access high-tech cancer screening. Waneno ka cancer ni dwatie ko wamang'eny. Akiani longo cancer na de gidoluo ma. Abro manye to kange maber to inyalo luonge. Manye nikech aneno ka koro odwa replace HIV odwa tieko jogo. Ing'eyo gima duong' ma oganda wako ng'eyo ni cancer en tuo ma late moingo kata HIV and AIDS. To oganda waneno ka pek maduong' keto kuom HIV and AIDS kind. I think nikech pokwa bedo aware it is now a new face ma cancer biro. But kwa di mbele wadhi neno ni most people are suffering for cancer nikech of our lifestyle food mwachamo to cancer is very painful moso kichopo end stages ma ingeni ayaki en gimi nyalo ndilo to ngima dhi mbele but cancer it has no cure to and very painful koro kwa dhi mbele research gi doctors should actually start looking at it mondo waneni tuo ni watime nade. Erokamano Rita. Mana kamano erokinyi makawuono kawuok e Lolwe TV ne an Jefulo to an Rita Adhiambo. Na kwa chako rad kendo rito masana.